Eno kanyo kata mana ka jatend piny noketo ni tij jalup jatend piny en ma, to tij jatend migepe en ma. Ayie. Macha gima nosomwa kacha. Isewinjo kata ndalo achiel ni Mudavadi noluongo kata jotend migewo akiana ariyo adek gibet go gitwak e wach achiel ariyo adek. Isewinjo? Warito winjo man. Mar ariyo, weche ma koro ochako ni kodwa wuoyo tiwinjo kosiemo Kisumo e yo moko dhi makare ni wane mwabuogo investors. Mano odwaro ni omor jatende. Nikech kwa ng'iyo Nairobi ka, kanyo cha ng'anyo wuok nomako estates te. Makata ng'anyo maduong' mogik mane otimore pipeline. Kwa ng'iyo pipeline, jok modak yo pipeline kama ne tear gas otime. Tear gas ne lich makata baba ne wacho ni gache no ne betu dwa timone weche moko dhi kare. Macha nok kama julwe modaki. Macha kama jok kabila moko nono moka nyaluongo ka. Modaki. Koro kiyudo jatend piny kaka Mudavadi ni wacho ni joma ng'anyo e boma ma Kisumo riembo investors ma Kenya ka, to mano wach monego okwede okang' mamalo kabisa. To bendo okang' ma kama indi biro ka bendo wang'eni kweth mar Azimio jatenda, mano riwruok mar Azimio gai, mano Raila Odinga, bende wacho kanyo iwinjo kata mana ka wacho kata mana ka ne gin ka mkunji mane odira mokalo ni bende girito